onego bed mag jomoko nono. Minyuol nyithindo ka madhi ber kanyada. Ne. Gi ang'o momiyo ng'ato kwer kama ni kik inyuol nyithindo madhi kamoro. Somane. Duokane buk a a duoka e buk mar kiang'o Saburi 127. Somane. Wes 3. Ang'o momiyo ng'ano kwer kamano? Som. Somwa. Wes 3 wacho niya. Wes 3 koro ang'o? Nyithindi gin mich mo Ah, nyithindo. nyithindo Eh. gin mich moa kuom Ruoth Nyasaye. Adier gin ang'o? Adier gin gweth miwuoro. Nyithindo mang'o? Nyithindo mang'o? Nyithindo gin mich moa kuom Ruoth Nyasaye. Soma, soma wakal wadhi. Adier Eh. gin gweth miwuoro. Yawuoyi. Yawuowi ma ng'ato onyuolo kapod otin. Yawuoyi ma ng'ato onyuolo kapod otin. Chalo gi aserini ma jalweny oting'o e lwete. Okine. Koro iketo ni inyuolori oko to pok inyombo. E kijende masani. Nyuolore e boma kato pok onyombo. Omera chieng' minyuomo dhako, ma koro idwa ni ah, tinde ayudo dhako. Nyasaye koro dwa miyi koda nyithindo. In ine gik minyuolo. Inyuolo gik moko ma sundogi olal chui. To omera iye duong'. Omera iye duong'. To omera wiye ng'ongo. To omera ng'ute thin. To omera pielo. Nyathi Nyasaye. Omera olo ji gi chieth e boma ma. Nyapielo ma gin gi bathe kamae. En oswekre oswekre ter. Oswekre oswekre ter. Ji olo e boma ka kode eh. Ne ok ne ok akongo to loko loko chok. Pielo. Inyuolo gik moko nono. Kosi wana wuodi, asom ni mondo iwinji. 33, som Isaya, wes 11. Somane, mondo koro iwinje gik ma in inyuol kijana. Mondo ikoni nyithindi ok onego bed mag jomoko nono. Wanyis kijende. Som wes. 33 11. 11 oko machon weri gi manyien wacho nang'o Isaya. Okono ang'o? Kasi wa kanyo. Okono ang'o? 33 11 Wacho niya. Ndiko machon wacho niya. Wacho nang'o Nyasaye? Unubed gi ich. Unubed gi ich. To ich nobed no Nobed nobed mi. Aye, to koro gima Nyasaye somo maber ni ang'o ma Unubed gi ich. Unubed gi ich. To ich Nobed nobed mihudhi. mihudhi. Eh, ununyuol ang'o? Ununyuol yuk Yuk puothe. puodho. Winje. Winje gik minyuolo. Yuk puodho. Omera sundu neno lal chwe. To omera chiemo. Chiemo nyathi Nyasaye. To omera dongo. Omera ok songi. Magi gik mibiro nyuolo. Emomiyo ng'at akoro e ngeche nang'o? Dok e ngeche tieki. Oko nang'o? Emomiyo ng'at okoro e ngeche nang'o? Sama ne buk. Owacho Owacho nang'o? Adwa 17 17. Kik ibed jamganga ni chiegi. Kik ibed jamganga ni chiegi. Kendo ang'o diher som. Onge ohala miyudo Kuom nyithindo minyuolo oko. Nimar nyithindi ok onego bed mag jomoko nono. Mane en kata mana joter In winj ema wachno onego dhi mos. gitini. Kata joter owinj mano. To giwinjo. Nyuolore oko ma nyithindo ka biro kawo haki. Kuma inene nyuolorieno. Duog dalani. Ok wadagi. Ibiro kawo haki miwit oko. Mano e gima ondiki. Onge ohala miyudo kuom nyithindo minyuolo oko. Inyuolo e boma kama ka inyuolo Donge iwinjo? Som buk watieki. Nimar nyithindi ok onego bed Ni monego ang'o? to in ema onego gitini. Ang'o kendo? Kuom mano, Eh. bed mamor gi chiegi. Mano e gima ondiko osiepna bed mamor gi chiegi. Eh, yud Eh. thuolo kuom nyako mane Mano ikendo ikendo kapod ka in in wuoyi. wuowi. Som wes. Ojaber Eh. mana ka nyakeny. Ne osiepa in ema ok ilose chiegi no lose jaber marach. Losa sa dhako dhako imiyo mana kwe. Iwa ni chiemo. Chiemo onge. Wasom ni chiemo iwinji. Chiemo ok kel dend dhako. Dhako imiyo kwe. Kwe kwe mimiye. Omera miyo dhako dende biro. Dhako. Somane. 17 wes. Okona. In ema ni chiemo. Ni jali chiemo maber, onge chiemo maber. Mi dhako kwe. Owacho niya. Ber Okona. bang'o kuon gi kwe Ber bang'o kuon gi kwe. moloyo chamo chiemo mathoth e ot ma dhawo ng'enyie. Mano e gima ondiki. Mi dhako kwe. Dhako kimiyo kwe miwuoyo kode mos. Osiepna iwuoyo gi nyathi mos. Itere mos. Iwuoyo gi dhako mos. Inyiero kode. Osiepna ber malich osiepa. Dhako ng'ama dongo kadok piny kama. Dhako. En odongo to chako dongo kodongo ni i. Kae to koro dhako mera dhako be ber ma kodhi kama. Dhako ma dhako be ber ma To mana jomoko olwero dhako dhako olwerore adieri to dhako be rach kolwerore. Dhako olwerore ma kata kodhi mokalo kata ma chinga. Ni mano chijo ni kouma. Ma chijo ni kouma nie. To macha koro dhi koso biro. Kata dhako dhi kata biro kia. Dhako no jaber, in ema ok ilose. Wachne adiera mondo ine ka chunye duogo. Adiera ei ot ber malich osiepa. Kionge gi sendi, dhako ng'e ni wuon nyithindo aonge go. Mano en. Kiwuok iwuok, idhi tich, tich oteri kata Homa Bay. Onge malong'o ni ah, onge ni ah, ah, oda to onge ng'ama dhi. Nikech dhako jaadiera. Bedo jaadiera to nomiyo ubed thuolo. To dhako mok jaadieri, chwore chicha achicha. Koni mane awuok ni, tigo oyawone paro. Ok awuondi. Bed jaadiera. Mano en, e kaka Nyasaye dware. Idwaro jaadiera ei ot. Mano e gima idwaro nyithi Nyasaye. To ok mibadhi, mibadhi, mibadhi. Chwo ohero malich. Chwo ohero mibadhi kabisa. Badhore ma king'iyo kaka ng'ato badhore, badhore marach, ae mibadhi. Wach ne dhako adieri. Mano e gima ondik e Muma. Donge iwinjo? Mano e kaka en. Koro nyithi Nyasaye, aweu kawacho niya, dak dwaro adieri. Kidwa nyombo, wach adieri ne nyako midwa nyuomo. Wachne ni sikul to nokadhe. An japeng'. Peng' no mana tich. Apuro, pur no mana tich. Atimo kiang'o, gimitimo no mana tich. Onge makosa, Nyasaye gwedho ng'ato kamoro amora. Koro wach adieri. Donge iwinjo? Mano e kaka ondiki. Ka in nyako, wach adieri. Kane isenyuol dalau, kone ni nyithindo dalawa gin ariyo. Iyie kawa kode. Okawi kong'e niya, nyathino nisewachone. To kipoye gi nyathi, obiro riembigo. Ibiro kelo sida. Mano e kaka en, ok ipoye gi nyathi. Wachne adieri. Donge iwinjo? Mano e kaka en. Chwo nyuomeuru mon. Ma to wawachni chuth. Nyuomeuru mon. Chwo ma kawuono ka ka nyar ng'ato ma kata dhiang' achiel. Ma to nang'o? Higa moro ng'at moro nyocha waiko. Nyocha waiko nyako moro nyar ka jaduong' ka higa aboro. Ng'ato kia kata dala gi nyar ng'ato. Ka to mon ma kawuono go odhiera. Higa aboro pok ng'ato odhi dala, udi go chapat. Nitie ma ng'ato pami ni pa ochiwo koda. Ok ichak imula kamano. Ipama nade? Igima kia kata dalawa ni. Kik ichak ipama kamano. Ikia kata yo madhi dalawa. Noninde ite ni go chapat chamo chapat. Ok ikone ng'ato ni dhi dalawa. Nyuom e nyar ng'ato kata ya nyuom kata diel, diel osenyuom yawa. Wasom ni wa. 15 pesa achiel jong'ad bura. Som wes. Kasi. Som wes piyo. Okon nang'o? El, E wacho nang'o? bang' kinde moko, Bang' kinde moko. e ndalo kayo E ngano, ndalo kayo ngano. Samson nokawo nyadiel modhigo limo nyako mane oyudo Winje okedo osiepna, cha. winje rwath odhi okawo ma diel. Dhok to tionge, rwath okawo diel. Ema omako oywayo. Ne! Odhi go ka jaduong'ne. Ne! Samane ka bende oyudo jaduong'ne. Samane. Bang' mano, bang' kinde moko, Bang' kinde moko, ndalo kayo ngano, Ay, ay, Samson Samson maber. Dog iom. Bang' kinde moko e ndalo kayo ngano, Sam ng'at Nyasaye. Samson nokawo nyadiel modhigo limo nyako mane oyudo kendo cha. Kaeto kone jaduong'ne. Nokwayo jaduong'ne niya, Odwa dhi neno ang'o? Adwaro dhi neno chiega. Dog iwinje gino. Eh, Rwath okawo nyadiel. ma entie. Nyadiel ema okawo dhi nyuomo. To in migoyo nyar ng'ato igoye noko panche e bath mari to kata diel achiel. Mano to ng'ama wuondi. Kata gi nyar ng'ato. Chieng' mondo inyuomri gi japiny, jopiny, in inyuomri go. Mitho moro timore dalau ka. Osiepna in ine. Korka ni ok okuny, nyarwa okuny. Okuny. Omera in ine kaka bura tek. Kaw kata diel to dalawa, nyiri nokawo diel. Ne, buk mar chakruok, 34 11 go. Som piyo. Owacho nang'o? Som wes wae. 34 apar kod 11 wacho niya. Bang'e Shekem nowacho ni Bang'e Shekem wuon nowacho ni Dina wuon kod Dina owete niya, Dina niya, Nang'o? Yie utimna gima akwayou Som. mondo anyuomnu Mondo anyuomnu. gimoro monego anyuomnu Gima nade monego kod anyuomnu? chiwo monego Kod ayie monego ayie amiu. chiwo gimoro amora Omera dhako ni mudwaro asara, to in kuyie idako mondo ni. akend nyani. Donge iwinjo osiepna? Koso ok iwinjo? Mano e gima ondiki. Nyuom e nyar ng'ato, kaw diel yawa. Ai! Abiro gi diel achiel, akwago ng'wono e. Abiro gi diel achiel, akwago ng'wono e. To kik utedna chae, an jaga ema dwaro e. Odu tang'e ni ler, ok donjie gakala e. Odu tang'e ni ler, ata kala ema rwako. Nyasaye ogwedhwa nying Ruoth Yesu. Ting'uru malo mondo walem. Jadolo bi ka. Walemo. Wuonwa kendo Nyasachwa, wagoni erokamano kuom yie mondo ilos kodwa gi winji ka Nyasachwa utewa okengore kendo rumo nikech ok wang'eyo. To wakwayo teko mar polo Nyasachwa mondo mi inyal lor, mondo mi ute mantiere kod pek Nyasachwa inyal twang'o kendo ikwogi gi hera mari mogundho. Nikech ang'eyo ni kata mokethore nyalo duogo kare. Nitiere ji mane paro kata mondo mi oketh mier ka gipogore kod chwogi, chwo bende weyo mondgi. Mad kie Nyasachwa to mano rum ka chwo hero mondgi, mon bende luoro chwogi. Mondo dwaroni kende mondo nyal chopo e families e nying Yesu ma Jawar. Amen. Amen.